Erokamano ahinya Trevor. Ang'eni ko Kirengo ya Mombasa sani to nuromo Mombasa kaka ODM. Agenda ne nang'o e romo ni to winjoru nade? Erokamano kendo amor kuom wuoyo gi nyikwa Ramogi. Asebet ka ok ahiny wuoyo ahinya tinde ni. To koro ka niluonga to wacho ne abi watwag matin. Mokwongo ne waromo Mombasa gima waluongo ni retreat. Retreat en sechego ma uromo mondo utwag e yo makende, e yo makare ma ng'ato wacho pache. To ne waromo ahinya nikech nyaka ne Raila Amolo Odinga wewa pok nwaromo kaka group. Ne waseromo kaka National Executive Committee, waseromo kaka Parliamentary Group, lakini ne pok waromo mokelo jite kaka nokelo. Waromo gi governors wakacha gi deputy governors, senators, members of the National Assembly, majority leaders of the county assemblies, mawantiere kendo ne waromo gi secretariat wa. Kaeto kendo ne waluongo jomoko man gi lony e gik mopogre opogre mok gin kata jo ODM mondo be okonywa e twak e yore mopogre. Koro ne waromo kuom ndalo ariyo e dala mar Mombasa ma wayalo maber. Wayalo gik mang'eny. Mokwongo en iluongo ni venting gi kizungu. Ng'ata maneno ka nigi wach moro amora to golo wach e kore. Ing'eni golo wach e kori no kata onge gimotimre konyo malich. Mar ariyo ne waromo mondo wang'in to nyaka ne Raila Amolo Odinga wewa wasechopo kanye gi patiwa mar ODM. Mar adek ne wapenjre ni to wachomo kanye gi pati. Hie nikech nitiere resolutions moko mwasekadho chakre nyaka ne Raila wewa, koro bende nyaka wang'e ni to resolutions go ochopo kanye. To mar abich ne nyaka wang'e ni to wan kaka pati mbele chalo nade, wadhi kanye to wadhi nade, to hie kenda ahinya en yo mane mar kelo riwruok gima kizungu luongo ni unity mar party mondo party wani kik ng'injre sidienje. Mage gik momiyo nwaromo ne Mombasa. To kamano bete na achiel kuom gik mano